Welo no mar manyo jafuadh bendera mar ODM Kasipul ne otimore kinde ma bende ng'ur ne nitiere kind jochung' ka tungni moko bende ne obedo moweyo ka okethi nyamburko mag jochung' Boyd Were to kod jachung' Newton Ogada. Ali Abich nigi ler mar wachni. Ne en chenro mar welo mar manyo jachung' mabiro dhi fwadho bandera maduong' bura mar ODM yiero maduong' mibago Kasipul tarik 27 mar dwe mar 11 higani. Welo mane ochan ni chakore okinyi to kata kamano ng'ikruok ne obedo maka gi kacha mane odeko chako chenro no. Ywaruok e kind jochung' ne oneno e kar ombulu motelo ne chako yanga chenro no. Jachung' Newton Ogada mane oloso bang' luto ombulu nyatindo ne oseyo duond bura mar ODM mane okoni ne odigo chako chenro no kendo rem keto kenge mowinjore e welo no. Gik mano wachna ni biro timore saa 1 ochako timore saa 6, moko saa 5, moko saa 4. Jopiny nokono bet kanyo saa 1 okinyi, ne gitere saa 1 okinyi, pod ok gite pok ombulu chakore sani. And wawuondre ni yiero ni otim maber. Jok mane oket kaka POs, most of them gin make one candidate. Mane gimo realize. Training no otimnegi ma proper. Nikech jomoko nyaka saa 3 pok obiro kawo the ballot boxes and the ballot papers. Ka wapenjo gi reason to ikone gi medhe wan tawea ogochne gi kinyi sani. Kane wapenjo mondo rom kodgi no tamwa romo kodgi. Adel Otoman mabende na achiel kuom jochung' ne okwedo tulo ka achiel kod kethruok mag mwandu manone kinde welo makamano. Mia polling stations giriembo ji ase report gini ne OCPD a report gini ne Felix the returning officer ase kendo report gini ne the commissioner mabende secretary Mr. Tairo. Jachung' Boyd Were mane oloso bang' luto ombulu agoro sare ne ojiwo kwe ka okoni chenro makamano ne ochakore makare. I want to urge everyone, let's keep calm, let's maintain peace, let's embrace peace. At the end of the day, we only need one candidate. Kata kamano e thuolo mar ombulu no, tungni ne obedo maka gi kacha ka oriwo koda ka monjo kweth nyamburko mag Boyd Were mano weyo ka dek kuom jokethore. Bang'e bende kweth moro ne omonjo kendo ketho mwandu e osiptal mar Berels manitie Dol Kodera mabende negi kethe nyamburko 6 mag jachung' Newton Ogada. Gik moko kethore kar ka mange kabisa. Ka geche okethi an moko ngolawa maluar makata kuma chiwa kia. Sani endi ka gini ne timore ang'o makoro Kasipul dwaro mondo watim ka wan jogene. Wan kaka mine wachwanyore kendo kwa winjo maber gi telo mar ODM. Kama e party mane jogi okelo mondo mi obi oritwa. Ok nyal timore nikech kawuono ne onge kura mani goyo. Kawuono ne onge geche mano winjo biyo polling station makalo 50. Omiyo wawinjo marach gi chama mar ODM. Ma opogore kod jochung' adek go mamoko mabende ne laro tiko mar ODM oting'o George Otieno kata Jombuta ka achiel kod Daniel Okindo Majiwa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duond bura mar Wiper Patriotic Front koro walo jochung' madhi laro kombe mag od bura ma Ugunja gi Kasipul e yiero madundo tarik 20